Mochung'ne tije mag fwambo pacho ka mano Media Council of Kenya odhialo jafwambo matene ma pacho kaka moting'o Fred Obachi machoka ma bende ohingo higni 50 mag tije kaka jafwambo pacho kae. Nyasi ma kamano otim motelo ne dhialo odiechieng' fwambo ma ichan bagi dwe mar 9 mar higani. Otieno Joab miyowa ler mathoth. En nyasi mar ingo higni 50 ne jafwambo mar Citizen Fred Obachi machoka. Ok mana kuom bedo kuom thuolo mathoth e pauno, to kuom tich maler kod bedo jasiniani mar neno ni jopiny oyudo ng'eyo mabiro kelo kony ne jok manie paw fwambo. 50 years ago, a young man was given 5 minutes of airtime, and those 5 minutes grew into 5 decades. So we are marking 50 years of work in the newsroom. But I believe that we have a few investigative journalists here. We need to investigate his birth certificate, celebrate him, but also the offering of his Golden Jubilee, not just as a celebration of him, but as an opportunity for us to remember those who have served the industry, those who have skills and the abilities to come back to help the industry. Romono no yore kod jotelo mopogore mar duol mochung'ne weche fwambo pacho ka MCK. Jofwambo mamoko mosebedi paw fwambo kuom thuolo malach kaka Linjiru e kind mamoko mabende ne odhial. But we are combined with him with Bwana Linjiru, where we are celebrating 46 years. He was in the newsroom, and Madam Buria here also 45 years. So really, as we are celebrating and organizing that big event in September. We are also joined here by Madam President Zubaida Kananu, who also is the president of the Editors Guild, where we have really many editors. Doing the same job for 50 years, continuously, it is not a joke. It needs celebration. Fred Obachi to ethuolo mare. Oyo MCK kuom nyasi makamano, kowacho ni ingo odiechieng'no ok en mana mar nyiso ng'at ma en, to mar nyiso jofwambo ni tijgi ok dhi kanono. This celebration belongs to those who were there during the analog era, when there was one media station which opened at 6 a.m. and closed at 11 p.m. all through to the great digital age with diversified media platforms. When a profession honors its veterans, it tells every journalist and broadcaster still on duty that their work indeed has worth beyond the day's bulletin. A profession that forgets its own is quietly teaching its young people that their service too will one day be forgotten. Odiechieng' ma kawuono ne en yawa yanga, kendo keto e tim nyasi mar thuondi e paw fwambo, ka nyasi maduong' to biro timore dwe mar 9 higani. Otieno Joab, Ramogi TV.